ka wadhi yudo jatend piny Luo machielo must not play populist politics. Ka nitie gimonengo kony jaluo kata piny Luo, kaw that position makati donge kendi. Waneno mopogore opogore Lydia, ka jakom kaw position about Mau issue. It was not popular. Kata joluo wa odhir jakom gimidhiye ni dhinyi moko kuom gewe nyaka sani ni jakom ok winj wach, ok obed advised ne gino nikech jine joge dhi piny onjelo dhi to yes piny onjelo dhi yes. Jakom ok oyudo telo, but jakom nosedhi Lake Victoria mong'e niya a part of Lake Victoria ni bedo supplied gi pige mawuok malo koni gi. To this forest is dying. To jo Lake Victoria gi onagi nani chiemo e weche rech. Jakom no sacrifice piny onjelo ma ok obedo president. To kawuono wan gi lake to talk about. Wan gi ji mago ale namno moketo ochiko rech koni gi koni. Ka wadwa yudo tend piny Luo manyien bang' jakom must not be a populist politician. Madwa play populist. Jakom ne ok play. Kogik 2017 na head campaign mar Rosemary Kibra. Then Rosemary obedo matuo. Wabach out of the race. Jakom onyisa ni adonje National Secretariat. Adonjo tayudo kan National Secretariat bende liet. En ga giweche ne mano to kwanyal wacho sani. Rosinyiero nikech ong'eyo. Ka group moro biro, ji wacho ni jakom gimoro timore kama nyaka iloki. Jakom konyo ji to wachore oko kane jakom thuol ni ofuku ne ing'e sa campaign kaka ji dwaro pesa. Ji wacho koso gino pok winjo. Ji wacho oko kane jakom thuol ni ofuku ne oko gol. To wan kat wang'e ni jakom konyo ji nikech sani sewinjo neno motim kuom jakom kuom jok mumulo at personal level kendo konyo gi gik mang'eny. To jakom koro sani wadwa ket ni ng'ata mikonyo nyaka wago picha nyaka washare mondo ji ong'e ni gima giwacho no miriambo. Jakom nodagi. Owacho ni koka nya bet president to weya ng'ama sekonyo no dongo ng'e ni akonye. Jakom gige ne ok landi. To politician, breed mar politician makawuono wan go, especially the younger ones, ok nyal timo mano nikech ging'e ni every bit of gima omiyi kata konyi nyaka end up to be a political capital ne mano gima kotimore to kidhi mabor ok nyal bedo gi longevity ma jakom bedogo in politics. Jok ma jakom ose touch in terms of kony kadino ried gi sani ginyalo akanya ka bondo to onge mwang'eyo tin kabisa, mwang'eyo tin mochuno ni nyaka wang'e mwang'eyo mawuok mawacho giwe mowuok owacho kendgi go. Koro nitiere gik mokariyogo I feel ni mago some of the characters makawadwa manyo jatend piny Luo manyien to nyaka wane kuomgi. Populist politics ok wabiyie. Yeah. Rosie, wadong dakika ariyo achiel. And then mogik, oh sorry, dakika mogik. The ideology mogik ma jakom obedogo nyaka sani en consistency. Jakom was consistent. Jakom ne ok contradict. Kopo ni jakom was fighting for justice, to end justice anywhere. Onge chieng' manene ka jakom ni handshake kuro we justice. Kata mana William Ruto ni no mosore go to ka gidhi Homa Bay.